kaluwore gi ruling mar petition mar Bungoma High Court. Makoro kaluwore gi gigi na tiang kaka mago wasepedho mago tedo kendo ibo winj kawuono. Nikech isebedo kikedo ne jopur mag niang', kaluwore gi dwaro maru, udwaro ni tan achiel mano mar niang' kutere kembe marigo sukari gi, udwaro mar mondo mi ochulu pesa di? Sharon, sama wuoyo kodi ni niange wa mochiek sani nyoche ne wapuro e nengo mamalo. Inyalo paro ni bei mar petrol, diesel nyoche kochako dok piny, to chako dok piny gi kama nyo dok e piny mamalo kabisa ni diesel mano dwok e piny gi siling 10 gutunglo moko. To king'iyo garama mane japur otiyogo nyaka nyoche sirkal mar William Ruto donje sirkal, bei mar petrol osedhi malo, to petrol no ema riembo the economy mar the country, ene mo determine everything. Therefore sama wuoyo kodi ni japur niang' mar Kenya kichulo pesa matin mogik kaluwore gi kwano magwa gi garama mane wapuro go niang', ok onego chul japur pesa matin ne siling 6,100 katin mogik, to kabeto onego bed ni chulo japur niang' siling 6,500. Mano e koting'o garama mar nengo manutiyo godo kanopuro puodho, obuso puodho, baro puodho kendo doyo kode. Nengo nyaka mar doyo laini achiel noa kum siling 100 nyaka siling 200, laini maboyo. Laini matindo mane dogi siling 100 nodhi siling 200.